Lieto kwako kar dak ma Eastleigh bang' achudhe kelo lweny ka gidwaro lope kod ute mag familia mar Kenyatta e yor agoko. Magi notimore bang' doho wacho ni onge muko kata gero ot moro amora e alworano nyaka bura manochwal e doho e wi ywaruok ma kamano winji kendo ng'adi. Familia mar Kenyatta wacho ni gin gi nonro duto manyiso ni lopego kod mwandugo gin magi, ka kata kamano achudhego pod oramo kendo temo yeko gagoko. Giywak ne jatend piny William Ruto mondo ne ni weche ma kamagi ok odhi nyime e bwo telo mare. Bende giwacho ni jatend obila ma Starehe osebedo ka miyogi it modino kata kobedo ni gisechwalo lipode mag kamago. Hiyo nyumba inabomolewa ni ya familia na inajulikana, hata OCPD anaijua, huyo Fuad anaijua, lakini wao wanasema plot ni yao. Kama wewe ni mwenye hiyo plot na kama wewe unasema plot ni yako, ile kitu unatakiwa kuonyesha ya kwamba ni yako, unatakiwa kutuonyesha title ndio hii na niko naye, kwa hivyo hii shamba ni yangu. Hakuna kitu kingine ambayo unaweza kusema ati hii ama hii. Hapana. Kama ni kununua, ulinunua ukanunua kwa nani? Manguns ndio wamewekwa huko juu, ndio wanabomoa. Na hata OCS yeye mwenyewe alikuwa katika scene hiyo. Kwa hivyo ile operation ilikuwa